Nyakora Mugajuanga en okinyi majaber kamora mora mintiere en geno mara ni dhi nyime koda okinyi mari e yo makare. Machiegni e twak mokwongo e chenro mar Ruu Piny mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. E kind thuolo mar jumbe ariyo ma osekalo. Jatend migawo mochung' weche mag somo e pacho ka Ngire George Magoha nochiwo ayanga duoko mar penj mar KCP mar higa mar 2021. Odiochieng' manyoro koro jonyuola bende nong'eyo kuma bende nyithindgi biro dhi mago eko skunde mag sekondar ma bende gibiro riwore godo chakre odiochieng' manyoro. Nyaka sani janyuol kaponi pok ing'eyo kamoro amora karamna skul ma bende japuonjre ma bende notimo penj mar KCP higa mar 2021. Kaw nambani iore namba mar 22263 tibiro ng'eyo kama nyathini obed watni kata mana nyaminu owadu kama bende skunde ma bende biro riwore koda sekondar obiro dhi. Machiegni e twak mokwongo chenro mar Ruu Piny okinyi ma kawuono thuond wach ma bende watwake en kaluwore koda yiero mag form 1. Yiero ma bende no yawa yanga odiochieng' manyoro. Nyithindo mar form 1 bende geno ni biro riwore koda skunde mag sekondar ka biro romo chieng' tarik 3 mar dwe mar 5 mar higani. Omiyo okinyi ma kawuono kwa bedo koda thuond wach makama nitie jonyuol ma bende namor kaluwore koda duoko mag sekondar ma nyithindgi biro riwore. Nitiere moko ma bende igi nowang' kaluwore koda kit skul. Samoro nyathini notimo maber e penj to kaluwore koda skul ma bende no tere nyathini nokomore kata matin. Emomiyo okinyi ma kawuono twak makama abiro bedo koda japuonj kendo jaocho. Antiere koda Lois Okelo ma bende wantiere godo buore Nairobi machiegni. Erokamano Sharon. Bende e studio ma Kisumu antiere koda jalony e weche goeko mag somo mano Mr. Akach kentiere Kisumu. Mr. Akach iberwa kini machiegni. Erokamano ahinya. Kata kamana ka thuolo mar rwaki Mr. Akach nyalo mana moso Nyakora Mugajuanga nitiere jogweng'i moko ma bende neni okinyi masani nyalo mana nyisogi ni Mr. Akach en ng'a iwuok kanye tang'o mitimo. Erokamano ahinya, erokamano Sharon. Anan Charles Akach to e piny luo ka iluongo ni Nyakach kaka nyinga kama. To adak Kisumu to Nairobi bende adake. To asepuonjo e higni mang'eny, asebedo principal, koro weche mag somo go endo bet alony godo. Erokamano ahinya kendo machiegni e twak. Lois achopo iri pakri mondo jogweng' ong'e ni nitie studio. Erokamano akawo thuolo ni ahinya Sharon yena mondo achiw puoch gi pak ne jopuonj wetena nikech ng'eni nyocha ka gitieko penj ma jo form 4 kendo ne gichung' ka gidhi kamiluongo ni gidhi kawo penj e debe ka gikawo penj to kapok gitieko ma giyweyo ni to wach jo form 1 bende koro donjo kendo giikre. Omiyo amiyo gi puoch gi pak kendo ajiwogi ni mondo gibed beda mojing' to gidhi mbele. To an Lois Okelo antie Nairobi ka kendo an jahocho molony e weche mag hocho ta ahinya e weche mag pak. Kichako koda nyakwara oluong Gwasi to puonjo osebedo kosomo higni te Nairobi ka. Koro nyathi neno matek to Max ne tok ne rach ahinya. Nitie nyathi moro bende manyo min gigocho na kayuak ahinya onwang'o 402 to oluonge e skul moro moko nyal kata ng'eyo pod gidware kuma skundno nitie. Koro aparo ni atamalo mar jonyuol mang'eny to ochal ka gima wach gi luong gi skunde moluonge nyithindgi ochochogi atamalo mang'eny ahinya. Koro gima aywago Sharon ni odhi bedo kaka crisis to pile ka nitie crisis e Kenya to inwang'o ka nitie jok ma bende donje gi timbe moko ma gine brokers waluongi ni brokers osemna chako ikre kaka gidwa gine tiyo kod jonyuol kendo kaka gidwa rocho weche mano ka koro gidwacho ni wamanyoni skul inyalo kata mi oboke ma ok odhi kare to ibiro tichulo pesa mano tai koro gilalgo ting'eni kane ichiwo pesa to koro kata koselal ni ting'eni kaka ibiro dware onge. Omiyo onyo mokwongo ma ahero mondo awach ne jonyuol ni
nyathi osomo Kenya ka, skunde ni Kenya ka. Kapod idwaro ni osom Kenya ka, nyathi biro somo Kenya ka. Onge nyathi mabro koso skul kano yudo max moromo gi yudo skul. Kendo sani wan kod atamalo 100 midwaro ni nyathi wuok to dhiye. Koro wakuong wakaw thuolo mondo wakue chunywa kik chak go koko koni kod kocha mondo omi jomoko be okaw thuolo mar popo wiwa kata mondo walal pesa nikech pesa sani yudo tek. Mane achiel kuom gik mang'eyo. Masana ng'eni thoth gi dwaro ka iluongo gi ni achude kata achude makoro dwa wuo kendo ging'eyo ing'eni giseng'e maber kuonde moluonge nyithindo nikech gin list makoro ginyalo dhi to gineno gi kuonde moketgi kata kuonde mong'awgie e migape mopogore opogore kata ute mopogore tai koro gichako timang'o gichako popo wi jonyuol. Koro akwayo jonyuol ni mondo nikech chien kacha ne wawacho ni ber ka nyathi osechopo kama timo penj to ber king'eyo nikech nyathini ok otimo penj mokwongo kawuono to aparo ni chien kacha na wacho ni tek mondo yud nyathi mo omedo max 100 kata molwaro max 100 kata 50 ok yot ga. Koro nyathini no onego bed ni nitie kaka iseneno skul mowinjore go to ahinya chutho skul ok en gima lich ahinya ka ok inono ni skunduno itime kata subject mane to nyathini ni en kod talanta machalo nadi to nitie skunde moko ma onge ok ging'i talanta ahinya to ging'iyo wach somo to ka nyathini ok nigi talanta moro to berie kata ka skul en mar county to nyathi bro nwang'o kama otime talanta nikech piny olony kendo piny olokre. Tingeni lwes kata mnako pogre gi mana ng'ina biro yiri mar mondo mi watwak malach. Nitiere jonyuol ma bende chiwo ng'ur margi mana kaka nasewacho kata mnang'e kata mnosiepa moro nyathine no yudo 401 to kinjo kata mna skul moluonge ok en skul ma to ni wach ni ber gi max makamano mano bende wabiro lose nikech nitie janyuol ma ige owang' bende gi japuonjre ma bende iye owang'. Janyuol bende nyalo konye nang'o. Kata kamano kabiro yiri akach bende sani kaka jalony e weche mag somo. Nitiere okenge ma bende kapok kata puna penjo tima japuonjre yiero skunde sekondar modwaro riworego. Nitiere weche mathoth ma bende osebedo ka wachore sani japuonjre wacho ni an skul ni no ka yiero to oluonga e skul ni. En ang'o matimore kaka jalony weche mag somo? Erokamano Sharon, mokwongo kapok alose mano to adwoko erokamano ahinya ne gima Profesa Mago timo nikech anxiety mosebedo e wach mag penj gi ni yudo ka nyithindo rito kata mana results dweche 2 dwe achiel. Aparo ni mano wamiye class. Mar ariyo en ni dwaro mar dhano nyathi ka nyathi dwaro mana no dhi e skul ma chunye dwaro. To samoro nitiere gimomiyo skul ma onego idhiye no ok idhiye. Nitie gima timore kuom mano. To gima paro ni duong' ahinya en ni e skul ma wantiere godo sani thothgi ibiro yudo ka involvement mar jonyuol e wach mar choice mar skul ma nyathi onego dhiye iyudo ka jonyuol samoro ni chiene mano ahinya. Mar ariyo iyudo ka gimoro nitiere ma sani ndi sirikal otimo ni ka nyathi dhi e skul to gimoro amora te obedo digitized matiende ni onge gimoro ni kia manual ni manyaka tim kama manyaka tim kama manyaka tim kama. Koro iyudo ka nyathi nchane nigi leko kata gombo moro ni odhi e skul makama to skund ni endi oyudo ka nyinge ok odhiye. To gima duong' manyalo wacho kuom mano onge skul marach. Aparo ni wasebedo skunde muneno makoro ber ma samoro nyingi bedo ni dongo gwendo gin gi skunde moko ma osedongore evolve over time. Kikawo skul ka koro an Kisumu ka skul machalo Maseno en skul mochakore higa mar 1906. Kichako ikawo skul ma madam wacho machalo kaka Gwasi Secondary en skul manyochakore Nyoro. Skunde gi ok nyal chalo nikech skund cha osebedo gi structures osebedo gi gik mang'eny mosetimore igni gi igni. Skul ni osenyuolo ji mang'eny mosesome skund no mamoko iyudo ka alumni mar skul koro duogo back kamiyo skul gimoro. Omiyo skunde gi ok richo. Maduong' mang'eyo ahinya ni Teacher Service Commission matero jopuonje e skul. Jopuonje gi che qualifications magin go chal.
ibiro yudo ni japuonj mapuonjo kata mana seno kata puonjo las girls kata boys, qualification ma en godo onyalo bedo kata gi MED, nyalo bedo gi masters, onyalo bedo sani bedo jopuonj mang'eny mag secondary bende gi PhD. To ibiro yudo gwasi bende nitiere japuonj man gi PhD to puonjo gwasi kanyendo. Koro omiyo school ok rach, structures nyalo bedo ni pod ok ber ahinya. To kwada kawe kamano, I think ni kuma mago ochomo direction maber. Nikech ni yudo kan there is a rush for good schools, to skunde maricho makoke chaki mapodonge gi gik mang'eny, iyudo ka gin gihinyore, nyithindo onge, ji ok dwa dhiye, ng'ato bende neno ni nyathina ni to koro luong mana kama chalo kama. Omiyo an kaka ng'ama japuonj mosepuonjo higni mang'eny, an gi ng'eyo ni skul onge marach kata achiel, skunde gi beya te. Lucy bende siro wach makamano, wacho ni Charles wacho ni skunde ok rach, structures ema nyalo bedo ni rach. Samoro kamna kaka kit gedo to jopuonje to gin mana maka ma bende ichiwo koda duol mochung' ne weche mag puonjo TSC. Ayie koda ni skul ok rach kaluwore gi joma puonjo. To skul apani wach mar rachno ema aneno ka an bendo peke dhoga. To nitie skunde mani chien, awach ma pod ni dongruok pok obede. Abed achiel kuom jogo ma kata nitie board mag skunde, to nitie skunde manyocho chaki kata dwe mar 8. To inwang'o ka pod gin chien ahinya, kata class kata structure moro amora. Koro inwang'o ka dhi bedo mapek ne janyuol mondo mi oter nyathi e skul makamano makore kichako. An awuon natero nyathina e skul moro michako, to nikech naneno kaka ginyalo dhi mbele kane pod an japuonj, naneno kaka ginyalo dhi mbele. To mondo mi jonyuol onwang' obed kod geno ni skul nyalo bedo maber, mo obed gi structures gi gik moko ma gidwaro, ing'e ni ok yot, nikech janyuol ni ibro dwar kuome pesa migero go skul, ibro dwar kuome gik mang'eny ka skul chako. Omiyo wanyalo wacho ni nitie, ok wanyalo wacho ni skul rach, to wanyalo wacho ni pod en chien kochakore. To ahinya gimiwinjo wachono kaluwore ni ji timo penj, mondo nyithindo timo penj mondo ginwang' marks, to kaluwore kod marks minwang'o ibedo mbele ne joma moko, nikech mane kaka koro wakete. Nikech japuonje ka onotimo maber, oyudo marks 400 gi wiye odwa nodhi national, samoro duonge sub county school, kata ka skul ok rach kata kamano. Nikech ang'o momiyo watimo penj? Mano kara nonego wach ni penj ok tim, to ineno kaka inyalo pog nyithindo, inyalo komgi e skunde ka skunde. To nikech penj nitie, to nitiere mark moketi. Nitiere okang' moketi ni ka nyathi ochopo ka, to onyalo yudo skul machalo kama. Kendo kochopo kama, to onyalo yudo skul machalo kama. Mane chandruok manyalo miyo gimiwinji wacho ni nyathi chunye gore piny. Nikech mondo mi nyathi oyud marks no, otemo gi tekre te, to janyuol bendo temo. Nikech odwa ni mondo ka nyathini ochopo mark machalo kama, to odhi e skul machalo kama endi. Koro ko fail, ka ok onwang'o mano, to gin dhano, inyalo yudo ka koro chunye gore piny. Mana kaka iwacho kamano, Mr. Kach bende aneno ka moko kuom ote bende osechako donjo ka ng'ato wacho ni kata kobedo ni structures to ok ber, kata mana ka skul to ok rach, to structures to ber. Mano nyalo duoko kata mana rema mar nyathi chien. Kata kamano kapok adhi nyime koda mano, nitiere jal ma bende gonwa sime sani. Akia mana koyudre line. Walale kanyo matin. Mr. Kach, nitiere ng'at ma ywaka ni kata iwacho ni structures kata kok ber to school to ok rach, nang'o miyo ni nyithindo kata katimo maber e penj. Nyathi katimo maber e penj nego bed ni itere e skul maber. Ok ni japuonjre koseyudo marks 400 gi wiye titere e skul marach, to wano bedo gi jowetege ma bende nokotimo maber e penj. Akach kaka jalony mar penj mar somo, bende paro ni nyathi motimo maber e penj ka oniriwe gi nyithindo ma bende notemo, iwacho ni penj mar KCPE to ken mwisho wa maisha, bende paro ni nyalo thire kata mna duoko kit sombe chien? Onego beni timore en ni nyithindo, iwacho kizungu dho wagunda wacho ni pupils nigi individual differences, tiende ni gipogore e yo makama kendo kama. To gima duong' ahinya kuom nyithindo en ni adieri en geno mar janyuol ni nyathina koseyudo 400 kata 400 gi wiye, adwaro no dhi e skul moro ma jaber kabisa. Mano endo en leko mar janyuol moro amora.
to samoro nyalo yudo ka gik moko bende nitie manyalo tamore kata kuom sirikal. Awache ni sirikal en ang'o? Sirikal en wan kaka wananchi, wan e sirikal. To jomwa keto machalo kaka Profesa Magoha gin joma jopiny emondiko, ma gin wananchi machalo wan. Omiyo japuonj mantiere, mana kaka wacho ni japuonj mantiere Alliance Girls kata Alliance Boys, chal mana gi japuonj mantiere skul moro ae Nyakachku, man but korwa kuiluongo ni Lisana Secondary. Gichala chala. To gimosebedo ka inyo ahinya en ni nitiere gik mang'eny ma wa inherit, mwakao, to wakao gi nikech wach mar ukoloni. Ineni skunde mano chakore chon gin skunde mosebedo kadhi maber. Koro ji paro ni samoro jopuonj man kanyo gin jopuonj maber ahinya. Taparo ni mondo nyithindo tim maber e skul, jonyuol, involvement mar jonyuol en gima duong' ahinya. Nito jonyuol bende nigi ginene hera e skunde ma nyithinde gi nitiere no. Ing'e ni achiel kuom gima duong' manyalo motivate nyathi mondo oti matek en ni ka janyuol sik dhi e skul, dakika matin de yodwa ng'eni to nyathina ni dhi nadi, japuonj bende iloso go bende gogo mbaka nikech jopuonj go bende gin dhano. Tibiro yudo ka skunde machalo kamano gin bende gidhi mana mbele to kendo gikadha. Adier e historia mag skunde wa kata ma Kenya ka nitie skunde moko mandalo moko ne timo maber kabisa. To jopuonj kata mana jonyuol noregesha kamba. Koro ka giseregesha kamba, jopuonj are not motivated. Motivation ok en kata ni pesa. Motivation en ni janyuol samoro dhi penjo ni to nyathina ni dhi nadi, japuonj bede kamoro nigi maling' moro kuom nyathini nodwa ni mondo pimni mondo ji okonyre kanyachiel, mondo ji owuoth kanyachiel. Tibiro yudo ni skunde madongo gi gin koluong Parents Day, to jonyuol dhi ma onge janyuol malewo kata achiel. To skunde matindo gi gin ibiro yudo ka jonyuol ok dwar nodhiyo, biro yudo ka jonyuol odhi kata mana chiegni akwota kende modhi. To achiel kuom gima moro nyathi ahinya en ni to janyuol na obiro kata ng'ama chulo na fees obiro e skul, obiro ng'eyo kaka dhi, to koro nyathi bedo encouraged gi janyuol, to bedo encouraged gi japuonj. Gik machalo kamago gin gik maber. To adier achiel kuom gima nyaka be wachak wang'i en niya, nyathi nyokadho penj. Ka nyokadho penj to otere skul moro. Skul motere no onyalo neno ni skul no rach in terms of gik machalo infrastructure kata gik machalo kamago. To en jukumu mar jonyuol mondo bed piny gi sirikal mondo ng'i niya, kapok olewo ang'o ma dang' watim ne skundwa niendi mondo en bende obedi kaka skul mamoko, nikech nitie skunde adier ma sani kabros nitie ma wach mar lono giwinjo mana e redio ni en lo. To mano ok onego bed ni tamowa keto nyathi mondo nyathi oridre gi somo, nikech kwa kao gi tend gidwa dhi very good schools. To koro skunde moko mwachako giendi kata mana CDF ochako gi gin to koro nyithindo mage mabro dhiye, nyithindo mariek gi samoro itero gi e skunde gi mondo nyithindo mabet yom o pull up their socks mondo catch up gi nyathi mariek ni mondo gin bende koro gi perform maber. Aparo ni mano atemo mana Sharon ni mondo abed fair ne skunde mamoko go endo bende, ni mondo gin bende gia malo ka skunde mamoko gi mondo gin bende nyithindo kinyo tiye tich maber madwarore. Kora kach mana ka penji mana ka kuom ranyisi in gi nyathini moro, wuodi moro timo maber, oyudo marks kata mana 408. Kora en modhi ochak dhi e CDF mar mondo mi ochak skund no, ochiw kata mana puonjruok makare ne rawere ma bende biro kata mana riwore gi skul no. Mano binyalo yie in kaka janyuol ka mano nyathini? An awuon gimomiyo Sharon ok anyal discriminate against skunde gi. Gimonego watim no nego challenge sirikal mondo sirikal oket skunde gi obed at the same level. Gibed at the same level. Tiende ni infrastructure, in terms of infrastructure, ka skuni nigi gima chal kama skuni bonego bedgo. Gima chal kama kantie kanike achiel kuom gik ma nyithindo ng'iyo. Kata mana dhano kapok dhano no lombi e chunyi, tikwongo ing'iyo to chal nadi. Skul bende nyalo lombo ng'ato to skul no ochal nadi. To gima duong' monego sirikal otim en ni fair distribution of resources e skunde wagi mondo gichal. Anyalo pimoni kaka example. An awuon nyathina ntiere mane somo skul moro Kisumu ka iluongo ni Victoria Primary. To nyathini nokadho maber kabisa, to nyathini noluong mane skul moro e Thurwa Nyakachku iluongo ni Tudi Buoro. To an nanyiso nyathini ni ng'e gimitim, in soma ajapuonj abro konyi, abro loso gi jopuonj. Adier nakawo jukumu ma an juma ka juma kata bang' juma ariyo adhi e skul. Ma nyathini nokadho kabisa, ma nyathini okadho maber, ma nyathini odhi e skul. Koro aparo ni nikech kwa kao ni nyithindo makadho te mabeyo, gidhi e skunde mabeyo, to nyithindo morem
odhi e skunde gi. Koro nyithindo gi biro neno niya modhi e skunde ma samoro performance ok ber ahinya, biro neno ni wan gi toke waneno ka wan condemned, wan makoro kelwa ka gi to wan gi bende wan natimo maber. Omiyo a mixture of nyithindo motimo maber gi nyithindo maber ok otimo maber ahinya, kikiko gi kamano to miyo koro gi compete kendo gitiyo matek, Madam Sharon. Erokamano ahinya. Lois, winjo mana kaka Mr. Akacha wacho to ni nyithindo nyaka ru matimo maber gi matimo marach, ok ni matimo maber ikete skul achiel, matimo marach bende ikete skul achiel. Ing'eni mane sama skoro nyithindo masani samoro sani neno wa kata ne TV mar Ramogi kanyakla koda jonyuol magi, nyathine no timo maber, nyathino ok otere skul ma bende no yiero. Sani ing'eni mae e okang' wanyalo chiwo ne gigo do puonj mana kaka Akacha okete. Nyalo bedo ni nyathino timo maber e penj kata koluonge skul ma ok ni dwa, ok adacho ni skul marach nikech skul to onge marach, jopuonj te ne gi lony. Ang'o minyalo nyiso janyuol machal kama? Samoro en bende entiere gachiedh nade makoni kod kocha makta kaka onyis japuonjre nyathine bende samoro chunye osegore piny. Inyalo nyiso gi ang'o kata mana mijing'o jip mane minyalo chiwo negi? Aduoko erokamano. Ing'eni japuonj Akacha en japuonj mana kaka an be an japuonj, nikech idiko wach titemo ruwo gi kamoro achiel to kendo nikech oluongo nying Maseno mane skul mane okuong tera mapuonjo tae kawuok tachaka biro e skul mane wachako. Wachake achaka ma wating'o mana form kwa dhigo Umoja Estate wamanyogo nyithindo manyalo biro e skul. To sani skundno ok inyal nwang'e maber. To ne en tich matek mar jopuonj kendo keto okange manyalo miyo skul olomb wang' nyithindo. To achiel kuom gima ne waketo mondo mi olomb wang' nyithindo ne en talanta. Kech ne wan gi games ma nyathi kata ka ok otimo maber to kubiro to timo games to ndalogo ne bet ber. Inwang'o ka ni ikawo gi kata mane bengi kata ang'o to inwang'o ka koro wan mane gi mwakoni ka nyathi kata ka ok oyudo marks maber ahinya to wanyalo tiege e yor tuke kata talanta ma en go. Koro wach miwachono to gi kaka japuonj Akacha okete, onego wang'i nyithindo e yo malach kendo matut, ok ni skul modhiye. To gima dwa chanda matin to en ni ka wakiko nyithindo mariek ahinya tae wachako wakawo nyathi ma ok riek ahinya to wakete, koro en ema obiro ga ywa ip e skundni. Ineno ka gini dhi bedo matek ne nyathini, kata obedo ni janyuol to koro mor ni nyathine nitiere skul maber, to ka en ema obiro ga ywa goro kinde ka kinde ting'eni dhi bedo ne nyathi matek. Koro omiyo e gimomiyo aneno kowach ni nitie skunde mag national, nitie skunde mag county, nitie skunde matindo. Nikech nyathi onego yie kaka janyuol ni nyathina ni to kalure gi kaka osebedo kosomo gi kaka osebedo kanene higni aboro onego ang'e ni nyathina ni kar sombe oromo gi ka to talanta mare chalo nade. Tae koro anyalo tere kata mane skul mar Thurdi Buoro no endo, anyalo kata tere skul kalure gi talanta ma en go. To gimoro kendo achielo mana neno kabedo kata sani pod waneno kodwa chando nyithindo, inwang'o ni nyathi nigi talanta moro to otere skul ma onge subject no manyalo miye kaka gik maka home science tinde onge skunde mang'eny. Gik moko kaka somo wach goro gieki mag architecture gi onge skunde te. Koro janyuol nyalo temo mondo kata kok en skul ma national to en nyathini nigi talanta mong'eyo to odhi omanyo kata obed mana skul matin manadi to nyathini kata gi marks machalo nadi, nikech wang'iyo ni nyathini kowuok ka to ngimane mabiro biro bedo nadi. Koro ajiwo jonyuol ni kik wang'iya skul mana kaka japuonj Akacha wachono, kik wang'iya skul nyathina oyudo 450. Nyithindo moko nitiere moyudo 430 nikech nipuonjo gi jopuonj 7 e ot tae kendo dok e skul tipuonje bas odhi oyudo penj ka koro nyalo timo maber. Kik mane gima ne timo ne nyathi to ng'eni nyathino ok bidhi yudo jopuonj machalo kamano e sekondar. Ok obidhi yudo tae nyathi biro dhi chandre. Ai bas mage nyithindo makoro wayudo e wach hochoka kabedo gi depression.
Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang' aneno ka ote magi ng'eny. Ote donjo, abiro mana somo moko kuom ote, med orogi kapok wakawo yueyo matin. Nitie janino ma abiro chako koda lines mago mag SMS 23600. Bende par ni nyisowa kata mana nyingi mar mondo mi wang'e jal ma oronwa penjo. Nitiere jal ma bende ok onyisowa nyinge. Penjna Kach ni ang'o momiyo ni nitiere national schools kod district schools. Mano Mr. Kach biro duoko. Nitiere skul moro Awasi kae manyocha nyithindo ogoyo monego jatedo. Mane en skul mok daher mondo luonge nyathina ni mar ok opuonji gi luor. Mano mana pach janyuol. Ineno kama janyuol moko bende osechako wacho kido mag nyithindo nitiere godo e skul makelo wang', makelo ang'o. Koro wacho ni skul no mane nitiere Awasi owacho ni mano skul moko dar ni mondo oluonge nyathina. Akach ng'ano ma mondo odhi e skul no. Kore makia. Mr. Kach bende nitiere ote moro kae. Ng'ato wacho ni Akach should stop cheating. All Kenyan schools do not offer the same subjects. Mano tadier. Akach dong nowacho ni mano tadier Magda Luis bende wacho. Ema watemo wacho. Kech nyathi nigi talanta ne. To ok yot ahinya kech waneno ka koro gibiro kech ka ne mbalariany tinwang' ka nyathi obiro to otimo subject mo opogore gi gima onego bed ni otime mbalariany mondo koro dhigo mbele. Ainwang' ka nyathi kawa higni 4 to otimo gimoro ma ok owinjore kode. Kotieko to onwang'o degree tae odok kore diploma. And wanwang'o ka waketho seche mag nyithindwa ahinya. Erokamano ahinya. Ka donjo e mbui mar Facebook, par ni e mbui mar Facebook bende wantiere live. Justin Waswa iwacho ni nitiere Twak. Simon Vic, Amin as usual from Kahawa West. Bernard Masiko, in kore wacho mana kaka laktar otuo manoyudo ombulu mathoth manere welo mar ODM mabende notim Busia. Jack Juma Jalego, an asedonjo chenro ka antiere Nyang'oma Kogelo. Kosude imbe dani ni kanyo wacho ni intiere Twak, intiere Kisumu, iye kodu kendo iye kod jolony mwantiere gode studio duchi makawuono. Oindi neno Ruu Piny kintiere Lakisama. Iwacho ni intiere kod geno ni weche mag yiero jo form 1 biro beda yanga maler maonge mibadhi moramora kata chochni. Charles Luanga Ogato iwacho ni wuok Nyamira County kendo neno Ramogi TV eyo makare. Esima bende medo oronwa ote bende kaponi janyuol kata intiere ing'e nyathi ma bende notimo maber e penj mar KCP kata bende notimo marach skul mane muluonge inyalo mana nyiso to skul no bomori kata ooyo. Gelak sechegi Nyakwa Ramogi Ajwang' yienwa mar mondo mi wakaw yueyo matin. Ka wan waduogo wabiro duogo koda Twak makama. Kapok wakaw yueyo we wawinje achiel kuom joneno magwa. Allo Ramogi TV. Allo. Awuoyo gi ng'a? Iwuoyo gi Masolin. Ote mora kata penjo min go? Penjo mara en niya. Nyathi koa klas achiel nyaka klas 8 notimo maber. To konyoro penj to fail. Omiyo en gi chuny moro mo ineno kata kipenge skul moluonge no be kumore iwinjo ka wacho na tera moro amora kora ka nyathi ineno tinyalo konyo nadi. Nwach kata de penj motimo mogik kako sit KCP nen gi create. To moko go in fact pok nochopo ga max to 50 kaduogo nini lakini penj yudo ka en 100 and something. Koro sang'eno mano bedo nang'o mobedi. Noyudo max adi? 193. 193. Erokamano ahinya. In kaka jaocho Luis diwach nang'o kaluwore koda japuonjre makamano? Ing'eni ka nyathi oluso mak ma chopo 40 e penj to nyaka be nitie gima notimre odiochieng' mar penj no. To gima pok wan pok wang'eyo ahinya ni gimoro miluongo ni buokni makelo panic kata anxiety e penj nitie kuom nyithindo. Maka nokoikre maber ka odhi timo penj to panic nitie, buok nitie. Ingeni panic makamano kata wan kinde mane wasomo. Ineno ka karatas samoro karatas mane nyiewo mar penj ne en karatas marachar. Okidwa ketni maratong, akeni karatese makala mage. But ageno ni gima kamano nolokore nikech kata mana ka nyithindo dhi nyime gi penj margi. Koro nikelo ne gi penj makala mopogore mako chopo kata KCP kata KCSE giseng'iyo godo. Nyaka ging'igo ta inwang'o ka nitie nyithindo moko ma wegegi omiyogi
ultimatum yani giwacho ne gini kaponi okikadho penj ni to kata gima nyalo timo kodi onge. Ng'eni nyathi dhi e od penj ka koro en ng'ama osebuok. Obuok kata kapoko chako timo penj. Koro gima nomiyo nyathini olwar e penj ber ka mondo non, to kose non wachno to nyathini okonego ketie kata ni en ng'ato wacho ni onyalo nuoyo. Imanyo ni skul ma ema koro winjo wacho ni tie pogruok mag skul. Kech mondo ikaw nyathi adiera chutho ka ok wawuondore, ok inyal kaw nyathi mar 100 gi gimoro tidwa tere national school. Ok obi donjo, bende ok obi nwang'o thuolo no. To konwang'o thuolo no to dhi nwang'o gima koro waluongo ni akwede ma onge tiende mondo iket nyathino. So nyathini dwani mondo tere skul moro machiegni kendo mapodi nyalo ng'iye, minyalo timne hocho maber, tae inyalo nwang'o. Sharon, aseneno nyithindo manigi marks matin ne 350 go kane wapuonjo e skunde mandalogo waluongo ni district schools. Tinwang'o ka odhi otimo maber. Gine jo B, gine jo C+. Koro janyuol ochiwa jip ne nyathi. Ochiw jip ne nyathi kendo many ne nyathi skul. Nikech aparo ni sani oyie ne nyathi kata mnong'o marks machalo kamano. Ok ang'e ahinya maybe japuonja kach nyalo leronwa kanyo. Odhi leronwa kwa sewuok e yweyo matin. Kata gima ng'eyo mana kaka Lois owacho, manya nyathi skul, itere skul mabende odhiye, to obong natimo maber e penj kata kibro dwaro loko ne skul. E kinde mabiro nyime to ibro timo. Kwa kamanya kwa Ramogi Juang, wakaw yo matin med oro penjo ote sime bende nitiere nono mabende wabiro kaw sime ka wanod kaw yo matin bang' maindi. Kwa kamano kikidhi mabora. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Weche manyien, muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Ama kutipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App, mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Ni mondi yudu wenda maralamu kaka skiza code ni dimana *812 *784 hash *812 *784 hash. To pari niya
Ramogi TV ene ot mar jower duto te. Nyakora juang' ma en Twak e chenro mar Ruu Piny. Pono kiro rekodwa okinyi makawuono thuon wach mabende watwake en kaluwore koda yiero mag jo form 1 mabende noyawa yango odiochieng' manyoro. Chakre sani kaponi pok iyudo skund sekondar mabende luonge nyathini obed nyari kata wuodi, ikawo simbi mar ong'we yamo, idial 22263 222 SMS makamano en siling 25 mar mondo ming'e kama nyathini oluonge. Bendo kiny makawuono antiere koda jolony e studio e kaunti ma Kisumu, studio e kaunti ma Kisumu wantiere koda Akach Charles, mano jalony weche mag somo. E studio buore Nairobi ka bende antiere koda Mikai Lois Okelo, ma en japuonj kendo jahocho. Ano ka penjo magu bende osedonjo mathoth. Akach ntiere janeno marwa ma bende no penjo kanyo, wewa riu ni penjo ariyo ma bende ibro mana duoko. No penjo na ni penjo na Akach ni ang'o momeni ntiere national schools kod district schools. Kesto penjo machielo e mbui marwa mar Facebook. Majelino Bernard penjo ni to jomoyudo below 250 marks bende nitiere secondary schools maginyalo dhie. Akach diwach nang'o? Anyalo wacho kamae, mokwongo onge Sharon, onge nyathi mofuwo to onge nyathi mariek. To wadwa ng'iyo riekono, wadwa mna dich e obwongo e wach mar somo mondo ng'ato kadh penj. To e kadho penj mar nyathi kata rem mar nyathi, nitie gimomiyo mondo nyathi orem. Nyathi nyalo rem nikech nitiere shida moko mantiere dala. Ma sama iyudo ka nyathi koro dwa timo penjno e ka shida moko koro nitie mowuok ma nyathi ok en herself for himself. Mar ariyo nitiere gima Michael Ligo wacho kanyo ni examination fever. Examination fever ni nitiere jomoko ma nyithindo ma kapuro dong gimoro kata mana 2 terms onego bed ni nyithindo ing'iyo gi penj magisi gitimo tiketo environment obed mar lecture mondo nyathi ong'igo. Koro kata koro neko biro to koro nyathini endi ok buogi. Koro magi bende achiel kuom gimomiyo nyathi ma kata nyor riek kabisa inyalo yudo ka orem nikech wach mar gima chalo kamano. E pogruok mar skunde machalo national school, machalo district schools, mabende tinde koro iluongo gi ni national schools, extra county schools, county schools, sub county schools, to gi mamoko kaka koro skunde mag joma bet ong'ol. Aparo ni mokwongo kapok wabire sub county gi county ma constitution ma 2010 okelo, ne wan gi district schools, national schools gi gik machalo kamago. Taparo ni en gimoro mane obedo inherited gi colonial government, ni nyithindo mobedo mariek ahinya kata mokadho penj kabisa gidhi e national schools. To bende sani ka koro ing'iyo skunde ma wantiere go gie, ibiro yudo ni nyathi samoro somo e skul moro machalo kaka akaw ranyisi mar Gwasi secondary school. To nyathini samoro kata mana Kiambu kochacha kata mana Meru gine kocha chande to somo kanyo. Koro mano is something ma aparo ni going forward gi sirikal onego ji ong'iyane, nikech gini ema kelo pogruok ahinya e wach mar ni national school to gi kia gik machalo kamano. To gimong'ere gi national school en ni national school kawo nyithindo e Kenya mangima, every corner of the country. Nyathi moro amora ma oyudo marks ma wach ni 400 and above obro dhi e national school. To district school gin nyithindo ma gi confine gideyo kawo mar nyithindo e district no. Ok ne ka sani to bende tinde waonge gi district, tinde wan gi county gi sub county gi gik machalo kamago endo. Koro mano e gima e pogruok mantiere, ni ka ne district school ka koro awach ni Kisumu district, iyudo kanyo e district schools go ikawe nyithindo ma kanyo, but inyalo yudo ni nyathi mar achiel ariyo adek moko bende oa kuonde moko maboyo boyo. Machielo kendo en ni nyathi moyudo marks ma 250 kata matin ne 250. Aparo ni sani endi kaluwore gi policy mar sirikal ok onego bed ni nyathi nuoyo. Mana gi nikech gima wacho cha ni samoro nyathi oyudo matin ne 250 kata mana 200 nikech one reason or another, nitie gimomiyo nyathino rem. Mane momiyo sirikal oketo ni nyithindo onego soma to dhi mbele. To koro iterogi e skul tijiwogi. To jiwo nyathi ma somo onego jiwe gi janyuol, to ijiwe gi jopuonj, tijiwe gi
the community and the society at large onego bed ni jiwo nyathi machalo kamano. Wasebedo gi nyithindo moserem e klas 8 ka nyathi rem ok ipani nyathino nyalo kawo. To kendo nyathini kadhi e secondary to bende mana skul moko ma jomoko neno ni tindo kata nang'oge ni gwendo. Tiyudo ka nyathino kadho ma bende chak ginene bogo mana ji ni tang'o motimore kar kani. Koro omiyo nyithindo an ageno ni nyithindo onego dhi mbele. To nyathi ma dipo ni ok en gi talanta moro mar dhi mbele gi somo ahinya, to wan gi vocational training centers maniluongo ni youth polytechnics, kata mana village polytechnics ndalo mane machon. Bas maendi inyalo tere nyathi kinyalo ka nyathi samoro nigi interest an mane ma koro CBC koro donje sani, nikech CBC koro identify talanta mar nyathi at a very tender age. Inyalo do ka nyathini kare nyathi madwa bedo a very wonderful carpenter. Ro nyathini kosegika to samoro chunye ok dwar dhi e secondary, nyathini tera e technical college machalo kaka vocational training center kanyo, to chieng' somo timo penj go, otimo artisan, otimo craft, otimo diploma, to join Nairobi University to kendo somo ma chieng' obed gi PhD. Omiyo rem ok en rumo mar kit ngima mar dhano kata mar nyathi. Nyathino pod somo, nitiere yore mang'eny. Nyithindo ma bere drama, nyithindo ma bende bere ng'wech, nyithindo ma bende bere gik mopogore opogore, beauty contest to gi gik machalo kamano. Omiyo anyalo wacho Sharon ni onge ng'ama inyalo wacho ni useless kata ng'ama nono e piny ma Nyasaye omiyowa ni. Ji te bera to CBC koro dhi konyo, nikech CBC koro dhi identify talanta mar nyathi kapod otin mondo ng'e ni nyathini endi en to dwa mana bedo nyathi madwa go thum nyowuoyo. Nyathi machalo kama en odwa bedo nyathi madwa mana lende TV kata odwa bedo jamedia. Nyathi machalo kama dhi makoro ok obed ni ka gike e form 4 ni koka nyathi buok ni en to koro adhi atim course mane. Bas nekech gik matimorego miyo yudo ka nyathi odhi okadho penj aeto nyathi otere medicine. Odhi timo medicine as a degree. Nyathini yudo ko bare ndas ma nyathini koni an koro kanyalo ma en koro ringo. Omiyo mago e gik mantie, to onge ng'ama nono. Nyathi moyudo kata mana maths 200, nyathi moyudo 250, there is always a place for them. Ahinya kendo mano jip makare wacho vocational training centers ma bende Lois na lose ni kapo ni nyathi nyalo reme penj mano ok en giko mar ngima. Bende neno ka penjo moro kantiere koro thuolo modong' ni bende abiro dwaro mar mondo mi penjo uchwal ta penj jolony mag somo ma bende antiere go. Eric wacho ni nang'o mweni nyithindo mar riek kende nitiere national schools bende na jolony ni bende nitiere nyathi moyudo max 150 motere national school to ka onge to why to penj itimo nang'o tang'o miyo ni sirikal opogo skunde. Sharon, ing'eni e ngima mwadakie kwa wacha dir chutho ng'wech pogo ji, dak pogo ji, ngima pogo ji. Emomiyo ing'eni ka jawinjo no penjo ni ang'o momiyo to sani in jamedia, an jahocho, ng'ato jang'wech, ng'ato jago thum, ng'ato jaloko hala. Nitiere kaka gigieki koro piny gima mar piny koro pogo ji. Nitie nyithindo mariek e riek mar somo mar wich. And gine ma ginyalo dhi mbele ma gisom gik moko ma dwaro gik somo mag wich. To emomiyo aduoko erokamano ni japuonja kacho lero. Kendo akabed ni nitie joma winjo nyis kata mana joma janyuol moro ma oka nitie ma winjo ni koro nitie vocational schools. To vocationals go ipogo gi nikech koro ng'ato nyalo dhi ta ai chieng' moro ipomna ka en be en gi degree nikech otimo gima more. Koro e piny ka nyaka dak pog ji. To emomiyo iketo penj mondo timang'o mondo dhi opog ji. Mar ariyo, nyithindo ok romre. Gima ang'eyo wan waluonge ni fuwo to nitiere koro sani gimoro ma an awuon kata an obwoga ndalo mane wasomo ni nitie nyathi moro ma soma misomo ni ok onyal neno nyukta go maber kaka owinjore. Koro ka ok osom kod kompyuta to ok onyal kadho penj moro amora kata otim penj di 100. Koro nyaka wabed koro kaka jonyuol watim ni wan machiegni gi nyithindo kendo wang'eyo ni talanta mane ma gin go kata pachgi kata nyalogi mar paro ogik kanye mondo kik wafund nyithindo gi gimoko nyal timo tae odhi donje wich kuot mbele kacha to ene moywa goro ai nyithindo masani gin nyithindo mabet kababa tinde wan go chunygi yot. Awinjo ni wantiere koda janno marwa magonwa simu Cosmas kiwuok Migori ichiew nade?
Awinjo ko ng'ado Musa inyalo dhi nyime. Kora ako ni nyithindwa gi gin nyithindo ma oluoro wich kuot kendo inwang'o ka en oywa goro kata kako dwa tere national school asewacho wachno inyalo gombo mondo iter nyathini national school to odhi oywa goro chakre higa mokwongo nyaka higa mar 4 iparo ni nyathini ema koro wayudo ka koro gineno ka geno girumo tae wanwang'o ka nyithindo kawo ngimagi. Omiyo adiera machotho en ni paro gi rieko kod obwongo opogore kod mich ma ng'ato nigo. And Nyasaye, apani Nyasaye nitie kaka Nyasaye ni Nyasaye. Ibro yudo ni nyathi momi mich moro ahinya mar talanta motimo gi lwete, inyalo nwang'o ka ok omiye mar gik mimako gi wich gi gik misomo gi wich. To gin duto gin jogo ma gin gi value ei piny ka. Nikech Sharon, ka waonge gi plamba, ka waonge gi ng'ama bro loso kom, ka waduto wanie osiptande wan daktache, bende dwa nyal? Ok dwa nyal. Erokamano ahinya. Aneno ka janeno wa moro kaendi wacho ni okwang'onde wakawo janeno wa moro gochonwa simu. Kevin kiwuok Rarieda machiegni penjo kanyakla koda ote moro amora ma bende intiere godo. Hello Kevin. Hello. Awacho ni ya. Yes. Awacho ni ande ka sani gima jonyuol nyalo timo an japuonj to nyithindo jonyuol dwa temo measure so much on the schools with big names without considering ni nyathi e school. Koro the school obedo med gi japuonj, janyuol gi nyathi. To ka janyuol osecharo sikul motere nyathine gi sirikal, to nyathino mondo obi oti matek kama omiye gi sirikal no biro matek. Koro an akwayo kaka jonyuol wamed jiwo nyithiwa mondo oti matek. Kendo wa make follow up with skunde, wa make Musainya mano na Kevin kana gochunwa kuwuok Rarieda wacho ni jonyuol moko chayo skul nyathini pok odhi kata mne skul makamano ma ineno kata mna kit somo mabende odhi timo. Koko kamano oindi kiwuok Lakisama iwacho ni nitiere skunde moko mag sekondar e bombewa mago towns. Sikunde gi nitiere residential buildings, gionge laboratory, playing grounds, libraries, mag jolony mag somo wache ang'o. Gin bende gibedo classified kaka schools. Nancy Nyamigori wacho ni wach keto jo form 1 akia kaka gitime. Owado ket ni dhi na Kel Secondary School ma migochwa kocha onge ng'ama ong'eyo kata ana manye online aneno mana ni en Ongata Rongai mano bura Nairobi ka. Nitiere janno amoro kosakia ni jalony mana kach kintiere Kisumu. Diher duko indi penjo ni nitiere skunde moko mag sekondari bombewa, skunde gi nitiere residential buildings gionge laboratory. Mago di wachang'o akach. Aparo ni gik machalo kamago pontiere to mage makoro inyalo wach kata ni corruption nikech kwa wacho school a complete school and school man gi gimora mora monego school obed gi classrooms, obed gi playing ground, obed gi laboratories kata ka workshops moko bende obed godo, obed gi gik machalo kamago to kendo obed gi space. Aparo ni ndalo moko ne ntiere manene government owuo gi gimoro ni gik machalo kata kaka ba ang'o gik machalo kamago ok onego bed machiegni gi school. Taparo ni mago en mana ni jomoko kaka government officers oregesha kamba ok onego bed ni mano timore. To mar ariyo bende onego bed ni timore kama kadipo nitie school manie e kamoro ma beto diny ma nyithindo ok nyal yudo kama gituge to onego bed ni nitiere school moro machalo kaka gimiluongo na feeder school ma nyithindo giendi kata ka koro gidwa go mpira kata ka gidwa timo ang'o to giwuotho ka gidhi e skul machielo ma bende nigi thuolo molo mano. Omiyo mano e gima onego bed ni bet. To ka jathi nyalo bedo abeda ni en kamoro modich adicha kamano, aparo ni mago to sirikal kaka bende neno wuod game motegno kabisa. Onego mago gik monego ng'i mondo gik machalo kamago kik bedi. Nikech nyathi ok enena giwacho ni education per se, ni enena no somo no kende. Nyathi onego bed ni nitie nyithindo moko modhi skul, to skul no dhi ochalo mana ng'ama kojo moko.
okubi chope level ma jowetegi moko biro chope. Tibiro ne nyathini endi ber mpira, chieng' moro noyud koro ng'ine wawacho gini ni ng'iye jotugo moko machalo kia Mbampe kia ng'awa gini ma jo soka malich machalo miyudo ni ng'ato yudo kata 300,000 sterling pound per week. Omiyo skul onego bed ni onacha talent bende kata kiweyo wach mar somo. Emomiyo facilities machalo pap ma nyithindo nyalo tuge, mago gik ma onego bedi. Mar ariyo, kadipo ni nitiere skul miwacho ni okaw nyathi moro to tere skul moro ei Migori, to kako ring'iyo malong'o tiyudo ni skul no onge Migori. Mago to paro ni mana joma handle system mar NEC kata Ministry of Education ema nigi makosa machalo kamano endo. To machielo kendo manyalo wacho en ni akwero gimoro ni rem onge gimoro ni ng'ato rem. Ong'e ni dholuo malong'o wacho ni odidi ilunyo mana kar tinne. Madho wagunda wacho ni you cut the coat according to your size. Tiende ni nyathi nyalo yudo marks matin kata marks 200. Nitiere kama marks 200 ne ni donje. Kamora mora nitie nyathi mora mora motimo penj kata obed mana mar klas 8 kata obed mana mar klas 12. Nitie kama inyalo soye mosom. Awacho kama endi Sharon nikech abedo asepuonjo apuonje secondary school, asepuonje technical, abedo principal matek Institute of Technology, National Polytechnic, to gi institutions machalo kamago. Tanyalo wacho ni an alternative and technical king'iyo kata studio ma intieno gi gik mitiyo gi gadgets matiyo gi gin gik mokel gi technical education. To technical education ne nitiere ndalo moko manene ji ne wacho ni en mar jomorem. Sani ok en mar jomorem. Adier kata mana Kisumu town ka mondo yud mana plumbers kata mana madhi 30 ok inyal yudo. They are not there. Gadgets mwatiyogo gi lewni mwarwako ute mang'eny moger mabeyo gi oger gi technical. To biro yudo ni nyathi moro mogero ot machalo kamano kata machalo ka koro mamtie kanyo no endo. Ibiro ni ng'ama nogero odni en nyathi manene kako riwacho ni school nyathini no gik me klas 8 to nyathi motimo gimiluongo ni artisan course, vocational training center ka to koa kan to timo craft certificate, to koa kanyo to timo diploma, to koa kanyo to samoro timo higher diploma, to koa kanyo to timo degree, ai to timo masters. Mago tulo machalo kamago nitie nyithindo machalo kamano. Omiyo language moro kata dhok moro ma watiyo godo ni nyathi mofuwo kata kuom jonyuol onge nyathi mofuwo. Nyathi mofuwo no adwa ni mondo wagole uru kuomwa jothurwa. Onge bende ng'ama ofuwo e pinyni. Kirieke gimoro ni in jathiedho ji to ng'ato bende riek e lando gik moko to ng'ato bende riek ok iriek malo ng'at cha jiro maroma. Madam Sharon. Kama na inya nikech aneno ka saa bende dhi kodwa ng'wech sama twak mit bende ma saa bende rire. We asomo koko moten nikech wadong koda dakika matin ne 5 mar mondo mi achiwnu thuolo mar wacho pachu mogik kata mna unyalo duoko penjo ma bende donjonwa. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni education sector kotimo maber ahinya. En discourage wacho ni en discourage jonyuol from manyo kaka change ne nyathi school. Mano engineer wacho ni discourage kata mana jonyuol basani koro dwaro loko skunde ne nyithindgi. Wacho ni seche moko nitie nyithindo man kod special needs madwaro mondo obed e skunde machiegni gi jonyuol. Nyathi nyalo bedo kata ni kod shida mar tuo moro madwaro attention. Iwacho ni in engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi ja Ugande. Otis Wodadwen iwacho ni Magowa owalo kodwa onge kaka nyathi moyudo 350 marks e public school manyata primary iluongo Migwani secondary school Kitui. Okater makata ochungi bunde. Mano pach janyuol moro Otis. Kadonjo lines mago SMS wacho ni apenjo jolony ni ang'o momiyo nyithindo yiero schools. An Olutere Ruta. Oyawran Michelle kawuok e dala ma Kisumu to bende nyathina noyudo marks 242. Bende nyalo donjo national school. Leonarda iwacho ni intiere gi nyathi ma bende noyudo marks 237. Bende inyalo tere boarding school. Erokamano. Jadno moro machielo bende iwacho ni wakonye gi namba. Iwacho ni kona namba no. An nyathi manotimo penj ne an gi 167 chunya lit mapani dwaro mana jipo makoni kod kocha. Kwa kamano Loisa no kasama yo awangwa wachni mugi kalure kod athond wach. Aparo ni waseduoko penjogo mang'eny to chutho adwa wacho ni yane mokwongo nitie wach moro ma iwacho mokadwa no kadhi kiseluongo skul ni rach jopuonjo fuwe kendo be onge gimitime kik iter nyathi skundno
kech ibiro dhi popo wi jopuonj kendo ibiro chandogi. Mar ariyo, nyathi kata ka government noketo digital moterogi, nyathi en nyathini, nyathi ok en nyathi sirikal. Koro ing'e nyathini, ing'e chandruokne, ing'e kama enie kod rem matindo kacha kod kocha, ing'eyo lwasi manyocha nyathini tie. Koro in mondi ikaw nyathini titem kakinyalo mondi ine ni nyathi odonji sikul mosomo kendo mondi jiwe. Erokamano ahinya. Mr. Kachel sachopo iri wachni mogik kaluwore koda thond wach mar odiochieng' ma kawuono. Erokamano, ajiwo ahinya gima koligna ma un go Nairobi kanyo wacho. Adwaro ni mondo jothurwa ong'i ane gik mawuok e lewgi, nikech achiel kuom gik mosego chuny jopuonj en ni kiwacho ni japuonj ne ofuwo kata iluongo ni nyathi ofuwo. Sama iluongo ni japuonj ofuwo kata nyathi ofuwo, mano ichalo ng'ama okawo kata kibrit to wang'o go piny. Mano dholuo ma ok onego wabedgo ahinya. Mar ariyo, luongo nyathino luongo e skul moro, onge skul ma useless kata ni skul ma nono ma onge tich. Mano bende aparo ni ji onego ayie gima chalo kamano, nikech tiende ni kisekawe chunyi ni skul ma nono, to tiende ni kare joma nitiere e skundno koro gin joma nono kata gi joma ondiki gi sirikal ma bende osepuodhore mosomo maber machalo kamano. Machielo kendo en ni nyathi oyudo gine max 350 to tere skul ma ng'ato luongo ni fani. Mago bende aparo ni e gima atemo wacho. But maduong' ahinya, nyathi ma oyudo max maduong' ahinya ni nyathi moyudo max matin kaka 200, makosa ma kikitere national school, nikech itere kama nyithindo nitiere ma wigi bith kabisa. Nyathini endi tich modhi tiyo kanyo obiro donje timbe maricho ma iluongo gi dholuo ni mag machienglo, kare kinyo chako bukore ni ochako kata gi wachi mag gomo gang'o gin giki machalo kamano. Tere atera kama oromo godo monego bede. Otherwise gima nyalo wacho en ni kaluwore joma osebedo education sector ka for a long time, anyalo wacho ni magowa otemo mar adieri jothurwa. Adieri to ber, gimotim maber bende wacha ni ber. Education sector ka wasebedo gi problems kabisa, to otimo motemo mokele kama koro keleni. Koro kini yud kaka oselose ni to ng'ato nyalo duwe machak duoke chien kendo. Taparo ni as a way forward wadhi maber. Erokamano ahinya Sharon, atieko makanyo endo. Erokamano ahinya Charles Akach. Mano na Charles Akach jalony mabende nwantiere godo achiel kachiel e studio e county ma Kisumu, kachiel koda Lois Okelo mabende nantiere godo e studio ma Nairobi. Agono erokamano kuom mol e TV mar Ramogi okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakoro Ramogi juang kapok atieko chenro makama, ambe ndawi koda jip. Parni jatend migawo mochung' weche somo e pacho ka Ngire George Magoha nowacho ni jopuonjre duto te nego bed ni riwore koda skunde mag sekondari. Ginero mabedo ng'ere gi dho ngere kaka 100% transition. Kata bed nyathini noyudo max 100, mana kaka jolony mabende nantiere godo nosewacho, inyalo kawo gi titero gi vocational training centers. Bende parni kaluwore koda 100% transition, bende skunde manego bed ni wamiyo pak gi puoch ma bende jatend migawo nochiwo en koriwo skul mar sekondar mar St. Albert's Ulanda mantiere gwenge mag Migori kanyakla koda Sironga Girls mabende koro wacho ni nagisetimo lokruok makoni kod kocha. Mabende sani St. Albert's Ulanda Girls jopuonjre mabende biro riwore kode biro robo jopuonjre maromo 864. Sironga Girls bende jopuonjre mabende biro riwore kode wang'ni en jopuonjre maromo 816. Mano puoch gi pak kalure koda skunde makamago. Koko manyakoro Ramogi juang gi kanyo ema kelowa e giko mar twak mokwongo e chenro mar Ruu Piny. Twak podi e lach nikech bang' ma wantiere koda chenro mar orako. Kik idhi mabor.